Pacha Ishmael Koyo kapok adhi e yueyo. Erokamano Cleophas. Namba achiel, wiwa ojawilga mang'eny kaka jopiny sama wawacho wach mar free fair nominations. Wiwa wil ni nitie ofis moro mar Registrar of Political Parties ma en emo register duond buche ma piem e yiero ma Kenya ka. To among the documents mitero kanyo kaka duond od bura en nyaka constitution maru mar duond od bura mofulo nonro matut mar gik ma oyienu timo kaka uamua kaka jood joburano joduond od burano ni ubro timo nominations magu. So sama ei kalatese ka kata andika mutero ka uketo kata duond od bura, I mean od political party oketo ni oyienwa kama nomination otamore welo mar jopiny direct, oyienwa kawo ng'at achiel kaka party leadership mar party to wami bendera mar our party mondo odhi ochung'go. Mano gimoyie e chike ma un emuketo kendu. Koro gima wanyalo nyiso joma tindo en ni gimonego watim maduong' ma Linda otuomo en ni joma tindo onego bed e mesa ma indike chike ka ma ka wating'o chikegi watero e political party registrar of political party, wadhi deposit kacha to wate wang'eyo gima gigo ting'o, nikech jomoko kuomwa shtuka dakika mogik sa yiero ni party okawo Cleophas direct nomination omiye odhi chungo. Koro jomoko paro ni mano is against the law, ni nyaka ang' obed mana jopiny ema ang' wali koka en justice. And gik manondiki manobedo deposited ka political parties registrar ka ne uwacho ni party wani wan gi kidienje ang'wen mar kaka wanyalo yudo candidate e kombe mopogore opogore. Ma achiel kuomgi en ni ka weche tek to party organ leadership mar party nyalo kawo Cleophas to miyo otiko to dhigo. Jomoko paro ni mano koro en against the law. Ok en against the law. En na ni dwach jopiny to ne en gombo mar jopiny kata ji mang'eny mondo jopiny emotim ang'owa emowal Cleophas ni odhi ochung', ma bende ok en jopiny te, mana jopiny moregister kaka jokanyono mag party no, nikech kama koro wabede gi tabu mogik en ni parties wa seche moko onge gi capacity. Parties te, obed UDA, obed ODM, obed onge gi capacity mar timo nomination across the nation, nikech nomination no kotime e ward ka ward ma political party dwa chunge ng'ato to time koa e kom mar MCA nyaka malo e kom mar president, ochalo another general election. Remember ni general election Kenya tiyo gi 40, 50 or more than that billion. Be nitie political party Kenya ka man gi 50 billion no manyalo timo go nomination e ward ka ward all the way nyaka e kom mar president across the country? Onge. So mae momiyo chike mar political parties magiloso kendgi kaka jo duond od bura giketo clause moyienegi ni kama ok waremie kata warem ki resources, wanyalo wayiere ni wanyalo kwanyo ng'ato to wamiyo otiko mondo odhi ochung'go. To Meshak, magi gin jokanyo mag duond bura. Eh. Jok mago ombulu e nomination mag chama gin jokanyo mantiere ka. Duond buche gi thothgi giting'o nyinge mag democratic demokrasia moro ba iye kanyo. Margi koyo nitiere liberal. Nyiso ni pachi oyaw, gino oyaw ne ji te manyalo golo paro mopogore opogore. Ka jochama gi ma pod ywak iye ka ni demokrasia gi ema onge, nikech winjo Linda ja ODM mana kaka ja ODM ywak ni pod nitiere mana kar ka. Iting'o lwedo iye ka ok migi thuolo. Wacho nitie nyundo moro matin. Akia iseromo kode. Ywak nitie, ma mano to ok wanyal tamore, ywak nitie. But ineno political parties gi onge the other side of the divide ma the grass is greener. En na green ka in koni. Kidhi e UDA, tibiro ma yudo ka ywak nitie. Sani jonge nyor wik achiel kata ariyo machien donge manyo wanene tungni mar UDA, especially e kom mar jagoro ma maduong'. To en kamano nyaka piny. Koro gima onego joma tindo tim, especially mine matindo to gojende, en ni watem as much as we can mondo wabed e mesa ma decisions gi timore. To kodok korwa kaka party ODM, ok osemi joma tindo duol ma malong'o. Mano to gima nyaka wanyis jotendwa mag party ni ojende ywak ni pok omigi duol moromore gi namba gi e party, nikech onego bed ni ka wan ojende, demographics ma Kenya wacho ni ojende nigi namba maduong' manyalo chopo kwan atamalo 70 e Kenya kata Africa. Nyiso ni e political party wani bende ojende nie gi namba maduong' to onego omigi duol moromore gi namba gi. Kanyo pok wadhiye maber, kendo wageno ni sani leadership mar ODM makoro oliek machiegni ni sama nyo moko kuomgi owuok kadonjo e migepe mamalo mag sirikal dhi keto duond jomatindo mondo owinjre e yo makare. Wang'eyo ni wadhi bedo gi jakom manyien to gi migepe mamoko mane gilieke nyingego. Wageno, but ok osedhi maber. Duond jomatindo pok obedo moromore gi namba gi ei party. Erokamano.